adhi e skul mondo introduce gima chal kama nikech en a sport ma bende gesani dhano ng'iyo koro mondo ji odonje. Kamano. Skunde wasechako dhiye kendo wasechako makore kod skunde moko e gweng'. Ma jopuonji be samoro giyie to samoro be gintamore nikech ng'eni ka nyathi oketo wiye ahinya odhi adapt to giwacho ni gi adapt sana moloyo somo. Koro nitie samoro ma wanyalo time maybe once a week ama twice a month kamano. Since nyithindo koro nyathi oleng'oro chikre gi dirisha oyude koliere dhoot timo gik machal kamano. Gin pek mage mantiere train gima chal kamaendi, pek mar gik moneno ka bedo either tricky kata bedo risky kitrain gima chal kamaendi nikech ang'eni ng'eny gi nyithindo be ma nyathi mikaw kuom janyuol nyathi kobiro chikre motur nyathi kobiro seche moko wacho no wili gin pek mage ma ayude gik machal kama. Pek mokwongo ni community oko embrace ni mind sport manyalo kelo faida mbele kae. Mar ariyo samoro ng'eni watrain to gik ma watrain godo go maybe ng'eni nyaka waket mat piny. Samoro wang'eyudo ni mat ma waketo cha en mat morumo. Koro samoro ko wa malo to chikore parach ka komiso to okinene maber to samoro onyalo hinyore. To gima ber ni jowan kod jonyuol ma negi miyo waka giyie ni magi mang'ene nyathi biro bedo go maber kendo nyalo kelo faida moro mbele kae. Koro kod janyuol ka maybe oyudo shida moro matin to wang'ise ni janyuol nyathi oyudo shida ma lakini onyiso ni un koro gola half ambe ang nangi kaka chokora mondo wakonyre kamano. Matin seche mu train gik ma kamagi jaga timore ng'ato nyalo kier kata kwaneno pichni mag jok matime pinje maoko nitiere jok milongo gi jo safety en seche ma ng'ato chikre to bedo mana kicha orito kapo no kier to make gi joma chal kamano.